wach wakili wach mar ni gik moko dhi maber tigo kwano ka ji dhi mbele 2032 koro ikawe nade kapod oganda kamano ineno telo maduong' telo maduong' ni osechimowa en nani strategy mosebedo maonge ing'iyo history ng'ama ne misungo chimo ter gi telo nen wuon Raila Mheshimiwa Ramogi odiko ni telo ikaw ene mano dagi winjo gini. It's about strategy, it's not about kuku. Iwacho ni winjo wach zoning. Nitie penjo kata kitimo penjo mheshimiwa, nitie penjo makedeto, nitie question 1 ma en mandatory. Compulsory. Makise kale korke kalo moko gi. Yes. Telo mwadwaro ni one of the mandatory question ni chieng mani pogo mani chiwo telo Bomas of Kenya. Emane idwaro ni jotendwa mano yier mane adhi go lweny malo. No nego bed kuro kagi kedo kuro motegno ne gionge te Masai kende mane ntie achiel wago mna tieno to gere so jomi winjo madwaro soning these are weak, ignorant, broke leaders mok nyal content gi joma ni mbele rigiji neno ko biro check motego. We need people makari giji bende losi nyalo kwani rigiji ling ye wang ka wanyalo nego dhano ling to kor mangoyo gie kini gisigo no kiango economic miwachono. The national government over 85% of the 4 trillion budget. Monthly account is guys 15%. Out of that 15%, 90% again recurrent expenditure, mechulo salaries. Okay. Kichaki made go put is zero. Ultimate kineno samane Kenya yudo loch jaluwe manosomo jaluwe mane malu oku nene piny negine forest. Gise bede loch koro 20 something years. Mage kalo wa matine mondwa gi odhero. Kalenjin mane rwako mna piende. Ose bede loch ineno ka gichalo. Nye neno ka mheshimiwa Ruto ma president obiro. Odonya dondi chiel to ko udwaro stadium. Amiyo. Udwaro ndara. Amiyo. Udwaro bus. Amiyo. Udwaro amiyo. Because en president okomewa nene ngango. So gini nyaka wabed ni one strategy here means ne jotendwa miyo ka osebiro wan gi CSR to kod gine to wago kok wadwa ne gedete to kata rigi jima ja neko cha to kwiny ko wacho ni dala gimoro mondo riembe. Right. Bende gimoro ma wacho ni wan wadwaro majo riembo molo riemb kindiki riemb ngawa the very people monego be no one when the time comes to akone kindiki ni mheshimiwa jodala unyo setela menga wabe koro eno otimang mano yudo kwa gero ji kako molu ugero ji kaka Weda wagero ne okunien pudma ka etwe wang'ni ubed zone ubed onge zone mangoyo waywe oko te. We are building strong leaders. All right. Raila was very strong and he was never talking about zoning. All right. We need